first world war onegegi uchumi koro na rach joma kel more workforce na onge no o spend into the economy nyaki pump pesa economy pesa gi okuoge ya ugia central bank onge ki print pesa niti di maki koro nyaka central bank ema omiwa pesa koro ka tieko ka duok ende wach jenzini ka tieko ni kata wan modwa kom ok wadwa kom nikech koro opod wan yang nikech kila ngato nani yang once to boti we feel ni ntie idea moko achiel ariyo adek moko mwan godo makata kwa dhi uso gi ground wadhi uso sera nia nwaneno ka wambe wan gi paro moro maloke but kibiro gi jenzi kura milion adek to gite parnia atieko gi wacho nia jenzi miluongo ni jenzi gi ji milion adek madhi donjo ka ntie onagi ma jenzi ben kimulo Raila to olwar kodi piny ntie jenzi moro ma jaga shagwa makimulo ga shagwa to inyi ntie jenzi ma Kalonzo ntie jenzi ma wanatembea ka gibarre kuro chop milion omio gin blog Gaucho joma tindo boy kore mar ka hotel in kaka in kuro Gaucho ipange nango mbele ka nikech ji to pangore chuth joma tindo ikore ka hotel kaka in ano kadwa dhi nadhi dwaro hotel gi katiyo gi